ma odeko chula. Sama gigomo to jopiny ema chandore. My central call to doctors and nurses en ni their representative bodies obed serious kod tijgi. Wach mgomo mapile kapile atamora. Lastly, wacho ongisa ka ni wini nyocha USA ongado kony thieth. Winjo ni nyocha USA ongado kony thieth. Achiel kuomgi en ARVs. En step mane ma Kemri osekao. Maneno ni kaka ginyalo loso yadhni. Pesa mathoth to iketo negi pile. Kenya nyadi mathoth okwan serious gima watimo. Mano ote maro Bilashi Muthwiro kama na inya. Kata kamano wacho kanyo ni riwruoge mago mag jogo ma ochung' ne thieth e pacho kae wechno mar mgomo une aneka kunyalo duoko piny. Mane makele penjo machielo ero koro usewuok oko riwruoge mopogore opogore mag jochiw thieth ka ukwedo mano Quality Healthcare and Patient Safety Bill mar higa mar 2025. Jatend migawo mar thieth mano Aden Duale osesingo ne obobedo ka otere e od bura kacha. Un kaka riwruoge uchano timango kotudore kod bill makamae to od bura ugombo no time ane ango kapok gikalo bill makamae bobedo chik. Erokamano Joyce. Od bura apani sani eri onego beni kopono terne gi bill makama to onego bigi gipenjore penj achiel. Ang'o momiyo migawo mar thieth kelo bills mang'eny e od bura to ok gichiw report kaka bills mosekal kande osebedo katiyo. Gima wadwaro ne od bura tim ni bill ni gigo loko gidhi giomnwa Health Act 2017 gi implement Health Act 2017 fully. In fact, ne nitiere judgment manowuok e do higa mar 2022 mar ginene chik mar Health Act ma 2017 noero. Kendo ne ginene judge nowacho ni kech po mana wacho ni chande emonego beni timo tich mineno idwa ket kani eri. To nitiere pende ma komatindo tindo mabe noyude ni ok ber gin gi gima waluongo ni discrimination. Koro gidhi gilos no Health Act noero kasto gi implement fully. Ka gi implement gigo duto man kagi onge madhi ginene, onge ma jetuok dhi yudo. To kata na wan onge mok wadhi yudo gi gite. To giwe ng'iyo go hala to gi thieth. Iwinjo ka ng'ato wacho kanyero ni thieth ok ber. Thieth ok ber nikech sirikal go hala gi wach mar tuo mag ji. Ok en tim maber ni gin seche te ging'iyo mana kaka gidwa yudo pesa kuom jopiny. Kade piny mar Kenya en piny maber to ji chulo ushuru, wach mar thieth do ket kata na nono mondo kik ji chulo thieth. Yes, nikech wachulo ushuru to ma ok gidwar ma golo pesa kuom ji. Bill ni en mar miyo jomoko hala ka inyo jopiny. Wakwayo od bura ni bill ni eri gigo loko giwite. To wan kaka wan jo stakeholders wadwa bed piny mondo wawach negi kaka onego beni health iriembo, nikech wan mwatiyo kanyero to wan mwang'e challenges go, wan mwanyalo wacho kaka challenges go nyalo rumo. Ng'ata winjo ka wacho ni health ne oko ginene oko onego beni bedo devolved. Onego duoki sirikal mamalo. Kipacha kane di devolution nyalo tiyo ma governors wa bende nyalo bedo ni gin serious gi tich to health ber ka intie kuma intiere. Lakini nikech tich otamogi gitimore ni gikia, lakini gima gitimo ni gidwa mna ni gicham ji eto duog malo nikech otamogi. Nosemigi sani eri ni higni 14 to osetamogi. Jowa ywak wan kaka wan jotich ok chulwa samoro ginene nyocha na wuoyo gi